en Lolwe TV, station mokwongo malendo e dholuo ne oganda luo. Chenro en Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Koro wuoda bandu safu goto nyiso. Jimmy Ochieng Wanjigi, the only Kikuyu with Luo character. Hey. And the only Luo with Kikuyu character, no. Also the only Kikuyu with Luo character. The only Reure with Luo characters. Why? Eh? And how? Is living large. Koro, okay. Jimmy Wanjigi. Yes. What Kikuyu man gi Luo character? We are still waiting for the sword. Kendo sani Orlando ni enie pap laro tiko maduon buch ODM e laro kom mar jatend piny owacho. Ngamori. No. Bwana. Jimmy Wanjigi konwa ngamori nikech idwa ketho ne jakom kura. He has a democratic right as a Kenyan. But in democratic right kitiyo kode marach okwanyaliye. In ginga. In kura di. Wan kako ganda jokanya no muchung to moluora ilo dinga. Jo nyocho osenyiso singla. Kajo nyocho osenyiso singla mose bolo piny. Yes, oparanya obolo piny. Korento tuch kanya. No. Onyalo. Okwadagi ni okonyalo. En gufuku matut. Yes. And influence wangeno timo. Sword kumokani okwangeni. Koro ngamore. Jimmy Wanjigi go for it. Fagia yote. Kama koro wachne lit na gomo gik. Ochako rwake wuodu wakae wuodu Kisumu anjo somo ki wuoda bandu Kisumu boys ka orwake gini. Yes. Ni tiyo kode. Okti kode. Itiyo kode. Iwinjo it's our time to make money. Dongine. Benga ngama support sani. Koro lokora Judas Iscariot. Kasa mora mati Jimmy Wanjigi miya ginyaburuko mora mati mar poje. Kwanza macha no ole. Okinya wacho Jimmy Wanjigi kinya miyo iko mondi pesa mo dwaro cha. Beisen no Porsche omabe Porsche. Koro omabe ki poje musere mutoka musere no muki ken Chrysler. Iwi jubaro lietcha. Omabe Porsche be nyaro omabe. Do nyochi nano kaka wuodo mabe. Otiyo gi remote car. Mercedes. Who is Raila? Don't enjoy my baby. Kenyan politician. To kele urumaru wirma. Marna. Who is William Ruto? Yekutana itakwesha. Omiyo, Jimmy Wanjigi has a democratic right to vie for any position, including ODM ka. Maybe Jimmy gimotimo ongiyo post Raila Odinga. Iwinjo politics after 2027. Ogo kwano ni kadi poni okoyudo gini 2022. Odibedo party leader mar ODM. Yes. Jimmy Wanjigi en wasemiye ting mar pando sword. Ne warito kama lotero Tanzania, jakomo dhi bedo sword Tanzania okwaneno. Koro pokigolo sword kondiso gima notimore. Condition ni Jimmy nyakimiwa sword. Ni sword. Ibiko ndele mondo waosi. I declare wapuodhi waosi e Kenya lo wach na wach machielo. Waminya dendi nyaluo. Okawuondi. Nyaluo kendo. Unyol gorude. Mano kisetimo mano. Wateri jodongluo iwinjo nyione gi sausage yako kato gi puodhi gichami matin bas gebile milioni mabeni ganj goge in be odwa kelo ni Jimmy Wanjigi e studio mondo tim kode news yoji gi dholuo Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jakakamega Spandito e safu goto koro wuoda bandu jago moro nyocho miya nyiero ka jago ni onyuomo nyarwegi moro mabende dala no en dala mabende ji olose. Yes. Ato donge bang dak gi jaode ni igni mok tin ne abiro mag nyolo nyithindo auchiel. Ato donge wuon nyako mae dhako. Do you know why? Ni poko chulo yie na yie no gone 6 million Kenya shilling. Iwinjo. Wani tindi no kwana mar nyom. Iwinjo. Mano ka luoka. Tinde luo kit gi. Modonge nyithinde auchiel. Luo kit gi timbe gi. Tinde gi jodongo timo. Iwinjo gi mere. Gin tim kwero. Achiel. Iwinjo? Achiel. Okinyak. Kwanza ada wuyo gi ojende. Okinya da gi nyathi ng'ato, nyar ng'ato on loan. Mano okinyal. Iwinjo? Itimo window period. Igo shopping. Iwinjo ikaw nyar ng'ato, ikete ot. Window period na how long? Window period 6 months. Omera. Gino bude bandu wacho kikichike iti mano kidonje tila. Window period 6 months. Podu manyo iye. Omera dweche auchiel kiseda gi nyar ng'ato. Mane nyombo. Mane gima katiba wacho. Weri katiba be nini chikluo. Katiba chikluo. Chikluo ni katiba. No, iwinjo kwanyal mix gigi. Mane gimo milal. Imatemo wacho ni mere bende urujo malongo. Wuone bede urujo maber. Iwinjo okinya keto kania iketo demand. Nidwaro 6 million mondo nyuom nyari. Okinyuome ni wuon.
Ka en maro yuma kama. Koro iba wach. No. Iba wach no jaduong' gi ma. They are taking advantage. Ka tek to bedru gi nyaru no. Nyiri tinde ng'eny. Okay. Ingeni sama ikawa tuani adanyuomo nyar ng'ane mondo adagodo kaka jaoda. Mokwongo nyiso ni isedhi mikwa permission. Yes. Okiromo kode town ni aromo go to yiena. Mano kuom. Mar ariyo, sama isedhi dala gi nyako. Awachi ni udhi kata yawuoya ng'wen gi jaduong' moro. Yes. Mupedho kwayo piny jaduong' wan nyari ni wahere, wadwa dak kode, odak gi wuodwa nie. Nitie chiaye moro mwane ne dala. Nitie chiaye moro mwane dala ni. Wadwa dhigo. Mano is okay, yes. But ing'eyo, gima koro jogi ketho go mana ka koro adok kodi no. Yes. Nitiere gima samoro waneno ni en loko hala gi joma nyiri. It's business. Niyo, nyarani na puonjo nyaka Canada. University. Harvard. Na tiyo gi milion 4. Haya. Pads. No. No. Pokiko kwa pads one. Yaka wachi. Magi part of sabu. Makeup. Wig. CBC. Omiyo. Don't put demands. Okonego. Sama ose nyuom nyari. Kwanza nego bedi ng'ama ori bedo godo machiegni sana nikech nitie bende kaka inyalo chame mos. Yes. Nyaka tho. Nchu sipna moro mianyiero. No nyuomo nyako. Ma en story mobedo related gi mwagoni. Ato dongo koso nyombo mabende nyombo maber chutho. Nyombo almost 1 million Kenya shillings. Mutero nyaka dhodume. Ato dongo mos jogi koro chako donje tiende. Uje duong oche. Asida moro makaka. Ola 200,000. Ato dongo imiye kaka dimi yori. Haya jaduong biro ni wuoda. Sida moro makaka. Tienda moro kuot ka ne ngina operation Kenya. Idoro ko 1,400. Ocha koro 1,400. Maro. Olo. Maro be biro. An gi covid wuoda. Gimatemo wacho ni jaduong' kata maro ayie mokel ni kata ka en suna winjo suna nyalo kelo ka yie how accept suna no with nini thank you oyo anything momi ka ogiero kamano bed diel bed rombo apuoyo gwen iwinjo gwen ruto ka ka ogiero kamano Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC chaka kamega spandito safu goto ngisi Woda bandu William Samoei Arap Ruto. Okinya luonge kamano. Doctor. No. Wait a minute. His Excellency. Dr. William Samoei Arap Ruto. AKA Onjelo Jagot. Itieko. Manu nyinga in full. Full. Okasla ok the chief asla. Asla verigo bwa. Asla mabande. Asla to dakaren. Good. Kwa about His Excellency Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, the chief hustler. Yes. Nyochu mae opisas magobila. Uloka no wacho no kay. No komae. Okomae. Yes, it was a daily routine. Nasa ngisigige as a security analyst. Iwinjo? It was a routine. A routine. Yes, nyaka wili jogi. Iwinjo? Abe wonwa ne police go transfer. Isiolo, iwinjo Mandera, Adisip, iwinjo. So it is normal. Okay. No wili jogi. Yes. Oluong Matiangi, Dr. Fred Matiangi. Okengo. Oluong mbele kamiti magor bura. Kore ko kao bando olo kama gwetie. Why? Oyo inin gango. Inin gilo ekadi. Wacha diel. And between 2015 gisani, iselo somondu chakre no chak tiyo kode radio. Iwinjo? Ari nyako chak tiyo kode radio. Irgipulo radio. Ingi monadi. Iwinjo miyo. Koro apenji. Okay. Dr. Fred Matiangi obiro golo list ne. Yes. Was it necessary? It was. Iwinjo? Nyaka wange ilongo ni mano part of lifestyle audit. No. Kokoni ni bide clear no agi momiyo no lewela pisas magobila. Angomiyo kore datimone Dr. William Samoei Ruto lifestyle audit. Oma bechu, and I will say this without fear of favor. Onge 257 police officers. Niti rem mobila kanyo. Okay, niti rem marobila. Bende Dr. William Samoei Ruto no miyo pisas magobila. No. Kosto serikali manano utiyo gi taxpayers money marach because magi pes jo piny koro no nego tamre wachulo ngato wachulo police marito gwen ngato iwinjo wabe wan gi gwen no wacho ni okay endalo dichieng achiel ouso krede mag tong gwen yes maromo 1,100 gadi ok gina tong mago tong mag kredi iwinjo mabiro gi advantage tong biro gi pampa koro oloso pesa dina de kuom uso tong 150 million? Almost.
1.5 million. A million. One per day. In a day. Yeah, tax free. Money, tax free money. Ochulo sura die. Apenji. Dong samoyo ka mabende no. Gwen nyuol dongo chulo suru. Dongo bedo register. Iwinjo. Gwen be ya one kambi. Ingi chulo suru. Yeah, Gwen be ya one kambi. Let him give us the facts. Wangeni bwana Gwenda 1.5 cha ingado. Ingado. 16% VAT. Koro lifestyle loaded utero nyake uso Gwen epido Gwen. Gimone gibeni gibeni ya. Okay. Chief Hustler Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Yes. Uso crates mag tongwen manego romo $1.5 odiochieng' achiel. Per day. Koro hustler mopidho gwen achiel. Modak kondele. En uso tong ne kanye. Odhi uso tong kanye. Onyaro. My boy. My boy. Tong moboki. Mane kuma koro, there's a problem. Okonya wacho niya, one hustlers. To ngato hustler moingo, hustlers wete. Iwinjo, if William Ruto daktari was genuine, in fact, utongi, domio hustlers mondo gimeku. Iwinjo, let them make profit. Omio hustlers tong. Yes, identify groups. Yes. Mondo ustong. Give tong, give pesa, mago peski. That is empowerment. O set example, anataka giuso gwen e bath ndara. Sani koro ayao sama ma bende apidhe gwen giredi. Let him empower other youths. Iwinjo by giving them tongue mono geusi kitoke cham. Yes, that is empowerment. A genuine, a real leader. To gimadwa penjo ni gwen Dr. Buru be no se yudi koso gwen kacha. Maka no de. Gwen daktari. No de. Be giumbro timo no de. Wadwa timo search. Apenjo udhi timo kanye. Gwen no jomondo no de go. Gwen go jioge bondo. Ini jamitiro. Gwen daktari nyalo bero ni gine Loret. Osemoke. Kenoni anogodi makoyo. MC Jakakamega Simadito some go to this. Koro japinja dek. Iwodo Siaya, ija Kisumo, iwodo Kakamega. Yes, and we need to change the radio setup. Okinya this on news gigi. Are you a musician? You must declare. Are you a musician? Watch your Kosonyamo. No. The Kosonyamo. Being 50 cent. Watch a man rock for their concert DJs. Okay, it's okay. Uge mano donja wanga an kode bangama oru mu kode top 10. Good. We did radio diko ribabere. It's all right. Siasa kama koro wachopeni. Yes. Udwa kelo siasa moro marach. Gimomya wacho ma en kama. Edik Omondi Anyanga. Yes. Mano omuklela. Kabisa. Nyatike. Ilongo ni wuod nyatike. Wuoi malicha yenye wuoi ma serious. Para ngwech mano miyo ye wuoi machalo kaka tomo dege mweshimia masani. Ilongo ni muhesh. Ne lich. Ange madhe benye. Madhe bange. An. Omudho. Anyanga. Ilongo ni gubernatorial aspirant. Yes. 20 adi. Otesa nyakakuri. Otesa. Edik Omondi Anyanga mweshimiwa. Yes. Sani ngeni ene chairman mar board mar CDF. Kenya mangima. Tiyo tich maber. Onyiso governor matiyo. Mweshimiwa His Excellency. Zakaria Okoth Obado. Presidential aspirant. 2022. PDP. Mamlaka kwa mwananchi. Awacho namo. Fagia yote. It's okay. Onyiso governor matiyo. Yes. Ni wuod ma. In gira tire katiba mar dilaro kom mar jatend piny owacho. It's okay. But kiyete ng'wonwa higanie. Ok wanyal kiko station ariyo ni in beni wuodluo ichunga to jakom bende wang' ni gino chongo tir. Wene jakom gini ai weche mang'eny. Kura midhi manyo mar oyuma no rit mondi. Ne en kare koso nok en kare. Iwinjo. Seche ka ni siro ng'awa. Ni siro Jimmy Wanjigi wasebedo kwa wacho. Obado has a right. Iwinjo as a governor. Bang 2 term. Odwa dhi kanye. Odwa bedo. Let him be president. Mana kaka governor omuk nilongo ni nyakwar Jabela. Yes. Konenda Sangamo. Emo tuwani. Mbunge. Ni sama tandi dhidala. Sachel Kinusa. Oyuma kabisa. Aiseti toloba. Sani kora doka. Adoga alego. Apenyi. Okay, wawe wacho na mwani. Yes. Omuklela governor Zakaria Okoth Obado. Ni wacho ni governor ni godo atiro. Yes. Mar laro komora mora modwaro tok tieko 2 terms. To gimaduong' so governor. President. Aduong' so governor for free without fear of contradiction or favor. Kikinyise gimo wangi manyi tok 10 ka. Ansami manyita onge. Kanya onge. Disclaimer.
Okay. Gabna dongo siepna. Okay. Gabna gima dwa ng'isi. Nyise tier chongo chama gavana tier nyise. Liech. Ang'o mise ogini. Nitie in interest moro. Adwa ng'iso gavana mosiepna His Excellency Zachary Okoth Obado. Ni you cannot compete with the elephant. Kora penji. Elephant is who? Bedo No. Elephant is who in this case? Kara ungi elephant. Okinya PM gi baba. Jomano PM gi baba. Baba will not be the only candidate. Koro kinyalo wacho ni Baba and Liech. Baba will not be the only candidate. Baba donge kiongozi. Baba kiongozi. Baba lead, others follow. It's nini siasa no. Dipogo gini, diketho gini. Sani we need to become one as a nation. Mondo koro wasir gini for the last time. Bullet modong. Bullet no dongo somati koro wacha. One gi cartridge. Magazine. One gi magazine, gi cartridge. Iwinjo? To sword. Sword ni kocha. Iwi ka cartridge orumo, waketo magazine achiel. Pod wan gi ngufu, omiyo. Kila ng'ato nigi ratiro mar chung'. Mag man ni kaluga. Ingeni ma onwa mar ariyo. Dewa dimbore. Iwinjo? Wa support Chumaliet for once. Ang'o mo ne gi chung senator? Gabna. Ya, ang'o mo ne gi chung ka koro gi will. Nyakwar jabelo. Ng'ane obi. Koro Ochila yako governor en obed senator. Ere makosa. Mondo team checks and balances. Checks and balances. Nike checks and balances timo ne sani. Koro embo team checks and balances. Ere makosa. Osemoke kendo liel ano moni makoyo MC jaka kamega spandito safu goto gis an waiguru mera Her Excellency Madam Ann Mumbi Waiganjo Waiguru gol minji Waiguru ngeki mumi wagol Waiguru sanje ni Waiganjo yes, some stories must die a natural death amoro manu moko Kisumu kacha iwinjo moko Kisumu ka ni doge ne Kisumu amo ni doge ne Kisumu iwi hardware omiyo gima watemo wacho ka Ann Mumbi Waiganjo otimango yes baba notemo sanitize Ann Waiguru mobedo ma ler kama pamba ai mweupe kama pamba sivyo ama sivyo koro sani mado wuok kanye koro aparo ni sanitization mar baba cha to ne bendi berto no ber makmana ni Waiguru dog ogore piny gi lepe e chuo mochako obedo mole yes in kisedonjo ir baba Chumaliet iwinjo okan psychophone Okino. I'm not a psychophone. Wacho kendi. Mano kuro janere motima mo. There's a difference. Make a conclusion. There's a difference between a psychophone and a supporter, a real supporter, and a die-hard supporter. Inin kanyo. Okay. Wacho ni there's a difference between a psychophone. Makamu psychophone. Makamu psychophone. Supporter. Chama ngoda bando. Awacho. Ano kalungo nyingi TV Lolwe TV. Makamu is a psychophone. Marna. Baba. Omera. Adwani make that correction at this national TV. Makamu wodi siaya. Yes, political analyst. A die-hard. Is not. Supporter mar baba. Is not. Is a psychophone. Define who is a psychophone. A psychophone is a person who follows blindly. I'm a die-hard. I'm a die-hard fan. I'm a die-hard supporter. Mar baba. Okay. Yani kere tudo kinmano gi Ann Mumbi Waiganjo. Yes, gimata mwacho ni Ann Mumbi Waiganjo gimano nego benetimo. Once you cross over, you've been sanitized. Iwinjo baba kose wacho ni ler. Katililo yo ler. Iwinjo koro baba no sanitize. Yes. Ochako dwanyre chuodho ka chuodho. Koro sani ocham nyanje. DCI kaluoge yo. Wengine wanafikiria hiyo sasa ni political statements. Due to the political statements I made. Iwinjo tiwacho ni sani she is closer to UDA ANC than ODM. Injo wacho ngoni domcho bedo interview de TV ka. Ni sani ko ngio ground ko neka ground berge. Owacho ni ground no ko support BBI. So who was fooling who? Baba benya katangi matemo wacho kae ni Ann Mumbi Waiguru no expect ni Jubilee the me ticket maramo Kirinyaga governor don't know me term 2 mobedo governor ndio term mabiro ni so government ni interest iwinjo Karanja Kibichu PS dwa chung bedo governor ma Kirinyaga county to Jubilee okinyalo wito oko Karanja Kibichu iwinjo gimi Ann Waiguru koro Ann Waiguru ngio political survival to kora penji Ann Waiguru njo support baba kama lichma gidenya kana crew declaration yes declaration on the Capitol Hill kaya to gicha gide kanye gicha giromo kare yes
Tero diel beno tero. Ka baba ne tuo. Baba duok diel. Ang'o molokore? Baba to nyalo duoko diel. Oduok namo. Gimo se donjo ko. Baba duok diel achiel. Okwanya liye. Because ang'o? Diel no nigi chola. Iwinjo. Gimote mowacho kae ni gima timre sani ka DCI oluongi dipo ka ni inen gi kes moro. Tiakati ka gi DCI ukni sasa wananifuata because of my political stand. Baba nosetemo konyo kori titamori. Koro in fact an gima temo wacho. Gima baba notimo to ne ber ndi. Yes. Kata kamano. Nitiere joma kata kidwa temo sanitize. Yes, ok sanitize re. Ok sanitize nikech kinyo chala nguro. Iluoke maler to kijako duogo nyonyo e chuodho ma omian remo ochako dog mana e chuodho achiel cha. Siasa ma an wai ganjo goyo. King'iye matut en ni en ja siasa monge msimamo kata oseneno ka ground rach kode. Yes. To dwaro mondo mi obed relevant e siasa ma gode Kenya. Koro rita political oblivion. Nineno kanyo luwore gi ng'a. Ayub Savula ya kom kata jalo party leader mar ANC. We are cutting. No bukore na ni yara ngo. We are cutting. You must cut them slowly. Odanyo anu ai good. Idwa kele ANC lakini but cutting en nyako ni kimona kisara midwanyo. Gima dwa ng'isi niya. An Waiguru afadhali odhi kata e party mar Moses Kuria. Owaye gi UDA kata mar Kabogo. Kata obed independent. Wabebe. Yeah, she'd rather be independent. Ana me advice for free without any pay. Iwinyo. She'd rather stick iwinjo to Jubilee kata odhi independent omany party moro mar iwinjo ma central ochako. Otherwise political oblivion ochomi. Angima nge ground osebedo marach kode ochako nge dongo mano Martha Karua ngiewa nge te dwa take advantage mar slip modwa timo no. Ekaka. Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Kakamega Spandita safugoto ngiso. Ang'o mi ugowa to oyieyo nyochoa Homa Bay orao Kisumo omulo waya weini ofiso muoji an sama wangi manyi oko kae ni no gol nying Homa Bay dhogi gol nying Homa Bay asego e dhogi imomi anyisi kama adwa ngisi for free that Homa Bay emomi adonje radio. I respect Homa Bay. My first wife came from Homa Bay. Okay. Yes. Mano kori temo puodhori ni. You cannot. But gimanya ka wanyisi. Mokwongo no wang office. Nga. Do you have evidence? The matter is still under investigation. Kwanza you should be investigated first. Where how? You know so many things. Ano yeyo. The office governor ka. Ano yeyo. Mokwongo sie pija barbor. Mano ngata. Ichoko na information itero ne. I told Prof. Oyeyo no or from Homa. Oyeyo ne rawa. Ni mangeyo. Oyeyo no nego benine. Wangura wanga prosperity no chawo ge 4th floor, sanu the 8th floor. Angenu chengi duogo 10th floor. Kaya to the 7th floor. Oyeyo mi bolu Homa Bay. In fact, next week oyeyo di wango siya. Mae gi mudano tem. Mae pattern mo koro sani ulo. Udwani wangu godo prosperity house masani koro yiengni chuchengni go e piny. Wangeu. Gima wangeyo. Kaja kombele beda president ne no dhi bedo sworn in. Jo prosperity. That was a fire outbreak. In fact, Nairobi unyalo wango no state house. We must thank the fire department. They reacted quickly. Oyeyo no koro the CIA the next week odi wango CIA. Osemoke kendo liel anamoni makoyo MC Kakamega Spandita safugoto ngisi adwa moso jo boda te aero ute okni abagwa adwa moso jo stage kanyo te fan center kila mtu kamasi jogo sika niyo onda kimoso adwa moso jo boda mag prosperity. Iwinjo the office ukaja the office ya barbur tingeni nyaki iwachi kiso jabora ni hoteli prosperity ochako parore nawo mato koro kanye gise adi kangapna Angeno kamose jowa. Yes. Boda mamisambi, boda madago, boda maramula, boda makakisingri, maramba, kadongo, oyugis, misambi, ochotodombo kanyo bwana. Nyaka jumana mana makinyi kendo kokale Lolwe TV ne chino mar Osemoke kendo liel ne anomoni makoyo MC Kakamega Spandita safugoto ngiso.